ya chuki. Nonro yango ni atamalo 42 mar jotuo e kaunti ma Siaya wito ngimagi kokalo kuom tuoche ma ok landre e kind oganda, kama hewa atamalo 50 mag jotuo malimo ute thieth e kaunti no bende ni kod tuoche ma ok landre. Kuom mano riwruok makedo ne ratich jogo mantiere koda tuoche ma ok landre kata Siaya County Non-Communicable Disease Lobby Group koro ochwalo ywak margi ne tend kaunti ma Siaya magiwacho ni ok osedeo ngima jogo mantiere kod tuoche go. Steve Biko ni kod lerno. Ne en romo manokelo kanyakla jokedo ne jotuo man kod tuoche ma ok landre. Migawo mar thieth e kaunti ma Siaya kod kamati mar thieth e od bura ma Siaya. Kae emano yangore ni muhewa atamalo 50 mar jopiny malimo ute thieth Siaya ni kod tuoche ma ok landre e kinde ma atamalo 42 kuomgi wito ngimagi. Jogo matho giwuok kuom tuoche ma ok landre en pasent 42. Mano kaka wang'eye. To jogo mitero osiptal matuo tuoche ma ok gamre en over 50%. Wayudo ne up to 40% ji moromo 40 wi mia ni kod tuoche mege diabetic, gin kod tuoche mege sickle cell, gin kod tuoche mege cancer, gin nyaka kod tuoche mege wich. To kidhi osiptal tiduang' ka ng'eny joma ni osiptal percentage moromo 50 ni osiptande wagi man kod tuoche go. To pod sirkal ok omigi thuolo kata poketo gi okang' mambele mondo ng'e ni magi e tuoche ma samoro hinyo ji ahinya monego bed koketi budget to onego bed ni keto nigi pesa. Alwe kod Joel Ndeda kuom higni 3 sani ywak mane gichwal ne tend kaunti ma Siaya mar dewo kendo bero ngima jotuo man kod tuoche ma ok landre pok onyuolo olemo e kinde ma jotuogo to medo kale midhiero mopogore kaka nok mar yedhe kod bor mar ute thieth e kind midhiero mamoko. Nyaka yedh mtoka kata pikipiki kidhi distance mabor kidhi manyo yath. Mano omiyo tero kwayowa ni assembly mabende wasavo nyaka our governor be nigi kopi mar barua mane watero mar ywak no. To chakre kanyo gima osetimie onge mani adiera higni 3 nyaka sani. Kata kamano, coordinator mar tuoche ma ok landre kaunti ma Siaya Peter Omoth korka kore nowacho ni giseketo kenge mowinjore mar kedo gi tuoche ma ok landre moting'o tiego nyamrerwa e kor gwenge kod chwalo yedhe ute thieth kochiw jopiny mondo lim ute thieth mar pimo chal margi e wi tuoche go. Watimo gimiluongo ni community screening, matiende ni wacheko jogo man gi pressure to kod jogo man kod tuo sukari. Nyamrechewa ni Ugenya kod Bondo to gibedo supervised gi daktache mondo ka giyudo jok ma sukachi gi ni malo kata pressure gi malo to gi refer to our hospitals, our nearest health facilities for assistance mondo konygi. Magi bire kinde ma MCA ma East Ugenya Frederick Omoro ma bende en jakanye kamati mar thieth e od bura ma Siaya noywago onge mar nonro malong'o mayango kwan mar jogo man kod tuoche ma ok landre kaunti ma Siaya, gino mathiro chenro mar puodho budget mar kedo gi tuoche go. Dware nyaka mondo otim chik, otim legislation mabiro ng'iso ni seche ming'eyo yedhi mithietho go e Siaya mzima, yath mege yedhi moket mege tuoche mok gamre gin te en pesa marom nadi mitiyogo. To mi wadwaro ni koro from the county pharmacies, wadwaro data from the county pharmacies seche ma ging'iewo ga yedhi gi. Wadwa ng'eyo to ging'iewo ga yedhi mage to yedhi mage maging'iewo percentage mang'eny kata matin. Jatelo bende nokwayo jopiny mondo bedo ng'ala manyime e kedo gi tuoche ma ok landre kaka timo rako e mier, rango kit chiemo ma gichamo e kind yore mamoko mag dak. Moko be wabiro rango to warango kod lifestyle, kech moko be ikelo kod lifestyle kaluwore kod kaka wadak, kaka wachiemo kod kaka watimo exercise kod gik machielo mondo wamed puonjo jowa to gi tuoche gi moko gidhi geng' nang'o. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.